Nyaka e kaunti ma Mombasa kama tok piny owacho oyango ni gipuodho muguka kaachiel kod miraa kendo keto thenge omuom maromo milion 500 mar bero pur mare. Paro mopogore koro nyiedhore Mombasa bang' gavana Abdulswamad Sharif Nassir kumo muguka e kaunti no. Moko kuom jogo mane oloso gi Ramogi TV Mombasa koni wach muguka koro oketo oketie siasa kendo jogo makwede kata masire rango mana kuma gitenore e siasa ma pacho ka. Kata kamano moko kuomgi bende seyo gavana Nassir kuom kawo okang' mapiyo mar keto kum ma kamano kapok osumo paro matut e piny owacho mamalo e yor rango chike matayo muguka kod mira e pacho ka. Kum ma gavana ma Mombasa ochiwo kuom mugoka ni, wa jo Mombasa wawacho ni nitie gik moko ma wa make decision based on the basis mag mugoka go. They are baseless. Nikech ka sirkal maduong' ma wuon piny ne osebedo ma gitimo uchunguzi mag through the government chemist momiyogi the aspects mag that mogoka to ne giyudo ni en gima ber as a cash crop ma giyie ma mondo omi opidhe. Onge sirkal maduong' mar Kenya moseloro mogoka ni mogoka kik pidh e Kenya. Njaga giloro ni kik pidhi kendo koyudi timaki. Koro kopo nono ni Abdulswamad dwa make the decisions mag based on the basis mag mogoka, odhi otim uchunguzi through the government chemist. Oningore ong'i maslaha mar jopiny. Especially wach mar health ok en wach mikelo e siasa. King'iyo Mombasa kuma odake ni, nyithindo matindo ma higi pod tindo kata monego bed ni dhi skul odonjo e mugoka nikech en gima cheap. To king'iyo shida mokelo e dhano, e ngima dhano, kosecham en gima ichamo gi big ji, ichame gi njugu, tichame bende gi gik mopogore opogore. Omiyo en gima orach e ngima mar dhano. Omiyo sirkal maduong' ong'i gini e yo mar konyo jopiny, ok e yo mar ni ka giwacho ma to biro miyo gibed gi political mileage. An aparo apara ni sirkal maduong' temo goyo siasa wach mar mugoka. Nyithindo mane chwe, tinde moko dhero adhera, gidhero adhera ka gise gimadho ka gimadho kata nyathi komadho kata mana chai to oseyieng'. Kata gima nyathi ochamo to onge. Koro an be gino omako dhoga takone to gimobiro mana ka lum to chon mane wadongo to gigi to ne onge. Wan mira mane waneno to mira gi ne ji ne ok ji ne ok cham gi ne ji ong'e ni gin gige Meru gi Waswahili. To ma koro biro machalo alot bo.